Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa kotudore kod siro somb jopuonjre. Ang'isi ne chenro ni mar mbako romo wabobedo ka watudore kod jofwambo magwa manitiere gwenge mopogore opogore mar mondo mi wawinj ane duonda jopiny kaachiel kod jopuonjre e gwenge mopogore opogore kotudore kod thuon wach mwatwake. Gie thuolo ni adwa wadhi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu watudore kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Oyawre Millicent Adhiambo, ageno ni chiew maber ka entiere kaunti ma Kisumu. Kinyalo mana nyiso ni okinyi ma kawuono tudri kodwa kwa entiere kanye to joma entiere godo wacho nang'o kotudore kod chenro mano mar siro somb jopuonjre. Ang'o momiyo jopuonjre moko riambo ni jonyuol magi osewito ngimagi mondo oketgie band mokwongo to seche moko jonyuol magi to pod ngima. Kinyalo mana bagonwa twak kod jopuonjre ma entiere godo. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kawuok Kisumu County e mbele mbalariany ma Maseno City Campus ka an kod moko kuom jopuonjre ma wuok Maseno kaendi. Watwak kodgi ginyiswa ni kotenore kod siro somb jopuonjre ma bende ne university funding oyango ni nitiere jopuonjre masani osebedo ka riambo ka girocho bok ni jonyuolgi osenindo mondo miketgi e bank mokwongo mar yudo pesa mar siro sombgi. Adwa ni ginyiswa ni to ma timore nikech ang'o. Bin nitiere weche mag mibadhi mosebede chwalo pesa ni jopuonjre king'iyo ka ng'ato nigi janyuol kata ng'ato ongego koso gin to pachgi chalo nade. Machiegni biro ng'iyo kacha mondo ichak na gi nyingi nyisa ni to ang'o manyalo miyo japuonjre riambi ni onge jonyuol e seche ma okwayo pesa mar sirikal mar siro somo mondo mi okete bank mokwongo. Erokamano ahinya. Gi nyinga iluonga ni Savio Mondo Odhiambo. Asomo e mbalariany mar Maseno University e bade ma Odera Kang'o campus. Gimomiyo rawere mapok odonjo e mbalariany riambo kabisa ni gisawito jonyuolgi mokwongo en the perception mar public ni nyathi kich idhi dew wang'e kabisa mondo mi oyudre e band mokwongo, nikech waduto wang'e ni band mokwongo onge gima sirikal onge gima japuonjre dhi chulo mak mana upkeep mare ma daily. To machielo ka sirikal osaneno ni nyathi kich kaka ji te ong'eyo, odhi kawo ting' duto monego beni janyuol kata guardians mantiere machiegni ting'one, koro gikonyre kachiel emomiyo yudo ka nyithindo ng'eny gi riambo kabisa ni gisawito jonyuolgi. Erokamano. Nyocha kane jatend piny Kenya William Ruto ne loso weche mag omenda mag siro somb jopuonjre manie mbalariany, nyocha yango ni omenda mibiro pogi ibiro chul fee ne jopuonjre. Be iparo ni ma biro konyo e duoko chien midhiero ma jopuonjre osebedo ka kaloe? Erokamano ahinya. Kaluwore kod paro mar jatendwa mar Kenya osawacho ni nyithindo duto idhi chulnegi school fees margi. En paro maber kendo dhi konyo nyithindo duto mondo gi donje sikul mondo ngima makare nikech wang'e ni school fees en burden ne jonyuol moko kendo ji duto ng'eyo kaka opek samoro. Kaluwore gi chenro ni dhi miyo nyithindo duto bed access mar school. Erokamano kendo wakwa jonyuol mondo yiene nyithindo join e university sani nikech somo en gima ber mabiro konyowa kendo elevetwa duto e yo makare. Erokamano. Ahinya machiegni kabiro kuomi wayudo ni weche mag chenro kaka iluwo pesa ni mondo mi ochop ne ng'ato. Bipare ni jonyuol kata jopuonjre nigi lony kata ng'eyo ewi kaka pesa ni endi iluwe, application process ni iluwe mondo mi ochop ne japuonjre? Erokamano ahinya. Gi nyinga Roland Nyamoloyo, I'm a student leader Maseno University. Amor kamano. Koro e penjo mipenja ni jonyuol gi nyithindo mabedo enrolled e university gionge ga lony. Iyudo ni matindo kuomgi manigi lony mar ng'eyo kaka application mar HELB kod scholarship ni itimo. Koro aneno ka apani government onego bigi another way to educate parents, both parents gi nyithindo mabedo enrolled in universities on how process mondo gi yuda yo mayot ne application mar process ni. To kamedo kanyo tiere gimoro ma government be onego tim. The moment kata jonyuol be, the moment their students otieko from for the university, they can apply for short courses mar computer that they can help them mark up
time ni ochopo ginyalo apply gi yo mayot. Erokamano. Wach jatend piny mar sani gidwaro ni gi sir fee kata chudo mag omenda madwarore e siro somb jopuonjre mag mbalariany duto maonge miwe oko. Biparo ni dhi konyo e duoko chien challenges mosebedo kokalo. Gino ne ber kabisa namor gi jatend piny kobiro gi wachno. But koro bing'eni sani mondo wane ni wachno en implemented. Nyaka wane ni ochako. Eka koro ji te nyabedo ni kara. Ing'eni joma ng'eny osebedo gi perspective ni government ni ok ti. But koro kaka jatend piny no wuok to wuoyo kamano, aneno ka gima it is a good idea. So, adwara ni jatend piny make it implemented so that it can start immediately. And one of the drivers for development and watch education. Erokamano. Okay. Machiegni nyalo mana leronwa ni to challenges mage ma uyudo kaka jopuonjre seche ma uluwo omenda gi kata utimo application mondo uyud funds. Erokamano, nyinga en Melanie Melissa Owiro, asomo e mbalariany mar Maseno bade mar Odera Kango. To challenges ma wayudo ka wa apply help and achiel internet accessibility e remote areas. Mano en challenge maduong' kabisa nikech applying help ni o entail gik mang'eny to ibo need a lot of bundles data mondo itim application. Kasto be ntie beliefs moko ma jopuonjre oketo kuom gini mbalariany tek koro ok gini interested kata kaka jatend piny nosewacho ni ati somo dhi bet e yo mayot. Alafu jonyuol be nigi pas it's okay, that's it. Inyalo mana nyisowa ni to biparo ni kaka jatend piny nosewacho ni odhi chulo fee ne nyithindo te in full, dhi konyo e reduce these challenges miyango. Yes, mano dhi konyo malich, dhi keto jopuonjre oa e weche mibadhi mang'eny ma gin go kaka gunism matinde ng'eny ni en mana nyithindo matindo ma ok dhi school ema yudre weche ma kamago. To koro ka jatend piny dhi chulo ne nyithindo fees te kabisa, mano en wach maber. Kasto literacy level dhi increase to wabobet kumaber kaka piny. Iparo ni nyithindo nigi lony e manyo pesa gi kata jonyuol be ging'eyo kaka process mar funding ni owinjo tim? Jo moko wabo wacho ni ong'eyo lakini a bigger part ok nyal ng'eyo nikech ok gionge information about application mar help no. To I think mano en challenge kabisa. Okay, pache wi nyithindo ma fake deaths mag parents gi mondo gibede band mokwongo. I think mana community perception mar ni nyathi kich dhi bedo considered ahinya, koro odhi neno ni mondo at least tembe obede kamoro kaka jawadwa no wacho ni band mokwongo nigi priority mar pesa mang'eny, koro gibet ni gibo chulo pesa mora mora. Advice ni ne nyithindo bila ginya nyiso gi nang'o? Adhi nyiso mana ni kaka jatelo osewacho ni ati weche somo dhi bedo maber, wati kako timo application mar help nok nyatama wain mana somo kisungu matin to ing'e kaka itimo. Okay, advice ni nyithindo ma fake to jonyuol mondo gibede band mokwongo. Mana kaka nyaminwa wacho, nyithindo gi dhi adhiya ochak somo kaka jatelo osewacho. Kik gi fake these certificates nikech ki fake ing'eni inyalo yudi. Anego gibed gi ng'eyo kamano, inyalo yudi to inyalo koso yudo pesa mora mora bang' mano. Erokamano. Inyalo wacho nang'o? Ipani mano bro mono jok ma jonyuol go tho adieri yudo kony mowinjore koso? Erokamano. Ka wan gi a lot of fakings in this process, dhi hinyo jomoko maponi jonyuol gi otho mar adier. Nikech wadhi yudo gi there's a lot of numbers mag nyithi kich. Koro dhi miyo ka viability mar gi dhi dogo piny kabisa kendo chenro ne dhi kethre keko ne ubeni okonyo jomoko. Erokamano. Nyalo advise nyithindo go nang'o? Anyiso integrity is a virtue. Kik wabed jomibadhe e yore moro kata miriambo. Wabed jok ma wacho adier mondo gikwa odhi e yo makare. Erokamano. Mana kamano Joyce, winjo twak ma jopuonjre kata students ma wuok mbalariany ma Maseno, winjo ka moko wuok Odera Kango, moko City Campus kod bede Maseno mopogore, giyango ka giwacho ni
nikech community osega keto ni nyathi kich idewo wang'e momiyo nyithindo go timo kamano. Kata kamano gitemo jiwogi mondo giwere kod timbe aina go mag mibadhi nikech mano bro miyo jogo makoro gin nyithi kich adieri nyalo koso ma ok oyudo sir ma kamano. Ka ionge penjo moro amora tabro duoko ni mondo idhi nyime kod thoro wachwa mar siro som nyithindo. Ka iwinjo kana ka nyadendi no wacho ni kaber to sirikal ong'iyane kaka tudruok mag mbuye gwenge ka ji manyo pesa gi eki mondo ket motegno mondo jonyuol ka chiel kod nyithindo yud konyruok sama gimanyo